riwruok ma kamano bende nochako neni, inyalo paro kinde ma Odinga mano ugai mar ODM na manyo koma mano lemo ka kuma maduong' kacha. Wach mar SADC ni bende nokelo wach ahinya piny sa Tanzania ng'anero mabende negi siro. Exactly. Emomiyo anyisni riwruok mar SADC andapani en time mondo mi East Africa or decide kuma Tanzania or decide kuma gidwa bede. Tanzania ok nya bedo East Africa e riwruok ni to gin e riwruok cha to chal ni riwruogegi nitie magimiyo pek moingo moro. To king'iyo geographically kaka piny obet ok apar ka Tanzania chiegni gi jo South Africa malo jo Kenya kata Uganda. Tapa nitie gimoro achiel ma nyaka wang'e. Nitie culture oganda kitgi gi timbegi. King'iyo piny mar Tanzania en culture mane kata kitgi gi timbegi mage maketo gi machiegni machal ni ginya chalo gi jo Kenya kata ginya chalo gi jo Uganda kata ginya chalo gi jo Rwanda. Iboyudo ka gin jo machalo ni kitgi gi timbegi obedo isolated magin kigin giwegi. Nitie kaka ging'iyore, nitie kaka ging'iyo East African community. But maduong' moloyo ageno ni nyaka gisani piny Kenya oseng'iyo ni gin gi experts mage manyalo dhi mondo mi gichak timo negotiation mondo mi gigi odoge wang'e nikech ka Kenya retaliate to wadhi ketho riwruok wani mar East Africa ni. To en riwruok moko nego bed ni ketho. Kidhi Sirari Hispania border ibodo ka ohala itimo. In fact apan koken Thursday to en Friday kidhi Migori ka nitie chiro moro mar dhok Migori County ginene Mabera kidhi Mabera e Ikuria apani ene chiro maduong'e moloyo mar chiaye e East Africa ka. Iboyudo ka nyaka jo Tanzania okelo dhok kanyo to sama gikelo dhok no giuso kanyo no ok gibed treated kaka jo Tanzania, gibedo ma treated kaka jo Kenya. Osuru ma jo Kenya chulo ema gimbe gichulo. To ing'eyo kigolo dheri Tanzania ikelo Kenya ka kocha samoro dhiang' ne en siling 1,100 pesa ma Tanzania koni biro uso dhiang' 50,000 pesa ma Kenya. Kidok kocha in chiegni mana millionaire. Omiyo sulu nyaka ng'i gigi matut kabisa odo ane tiend wechegi kapok gichope conclusion bilene nikech an gadie ni kadipo ni Kenya nyaka o decision to dipo nono ka yes Kenya bro nitie kuonde ma Kenya bro yude hinyruok mana kaka iwinjo kaka jatend migawo osewacho but kuonde ma Tanzania be bro yude hinyruok apande dibedi mang'eny moloyo. Nikech ang'e ni piny Tanzania be nitie